Nyakwaro mgajwang dakika na pagachiel tok sangwen marokinyi kamoro moro mintiere arwakini machiegni e chenro mar MbakaOromo. Chieng' wuok tich wadabedo gi thuolo mano mar dakika madirom 50 kama mar mondo mi wabed gi chenro mar MbakaOromo. Kiny makawuono wadwaro loso ahinya kotenre kod lit mag ng'anyo. Mae juma machiel Nyakwaro mgajwang mabende kweth mar Azimio ochiko kendo ng'anyo mabende gichano bago chieng' tich adek mano mar jumani. Juma mokalo nwaneno masira mopogore mabende nobiro kaluwore gi kod ng'anyo mopogore mabende Azimio osebedo godo Nyakwaro mgajwang. Omiyo kiny makawuono wadwaro mar mondo mi walosi kotenre kod lit mag ng'anyo. To kiny makawuono welo mantiere godo gin welo mowinjore ne twak makama. Antiere gi jokedne ratiro mag oganda duto tema bende nitiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Kiny makawuono antiere ka gi Beti Okero kanyakla koda John Obure. Mana kanyalo chako kodi Madam Beti. Amose ni misawa kaunti ma Kisumu chionade. Bera idhi nade Sharon. Agoero kamano maduong' kuom luonga kae kawuono mondo wago twak mang'eni jopiny wuoro gimosebedo katimore e juma mokadho ni. Ero kama na inya Beti. Kopogore gi Beti Nyakwaro mgajwang bende antiere gi John Obure. John in bende nyalo chiwo ni thuolo mar mondo mi mos oganda mawinjo sane. Moso oganda wa mawinjo no yare uru. Machiegni uru MbakaOromo. Ero kama na inya. Nyakwaro mgajwang parni in bendo kidong chien kaluwore gi thor wach mabende wantiere godo. Inyalo oronwa ote kokalele magwa magote machuok 3-600 mbui mar Facebook, YouTube bende yudowa achiel kachiel. Walosane na kotendre kod lit mago motendre kod ng'anyo mabende oseneno. Mana kanyalo mna chako kodi Beti kintiere kaunti ma Kisumu. Kaka jakedne ratich oganda. Awinya na pachi kaluwore kod ng'anyo mosebedo kadhi nyime teko mopogore mabende bilo osebedo katiyo godo. Mokwongo adwa go mos ne jok manolalo nyithigi wuonegi jaodgi manitiere. Owacho ni Kisumu kaeri nitiere, wanyalo wacho ni chakre ng'anyo manochako juma mokalo cha, wan kaka organization gi jok mwatiyo godo waserekod karibu ji 25 ma osehinyore. To mano awacho ni mano estimate kende. So ago mos ne jok manolalo jogi at ageno ni Nyasaye bo mako lwetgi. Mar ariyo, nyaka wang'e ni ng'anyo madineno ka ji ng'anyo ni en gima noketi e constitution wa monego bed ni timore. Waseneno kaka obila osedonje wach ni ma hinyo ji machalo ka gima gibiro kae gi asira mar hinyo ji. Wang'e ni e ng'anyo masuneno ni eri nitiere jok mang'anyo nikech nitiere wach machando gi magidwa tim, magidwa ni mondo ji ong'e ni serikal owinj chandruok magintiere godo. To ikindwa kae be wang'e ni wantiere gi jok manitiere madonjo e ng'anyo mantie mondo gine kaka gimbe ginyalo ketho. Koro nitiere ji ariyo. To mane kaka ng'anyo bedo ga. Mar ariyo, onego bed ni kata ka ji ng'anyo nitie gima luongo ni peaceful demonstration. To sama ji wuotho maber maonge kata obila manitie machiegni, waseneno ka ng'anyo timore mayom to gimaber. To masani waneno ni en moro ma chalo ka gima nitiere kaka serikal dwa wacho ni ji nigine magin kiteko. To wang'e ni gin giteko. Lakini kaka gisebedo ka gihinyo jowa, kaka ji osebedo kigo bunde kamoro amora, nenore ni nitiere gimomiyo gibiro kae mondo gine kaka ginyalo ketho ratiro mek ji. Ji mang'eny mosedhi e osiptal, kata sani kidhi e osiptal idhi yudo ka ji pod ohinyore mang'eny, ji pod nitiere gi kuyo. To wawacho ni kendo ng'anyo moro bedo machiegni. To nyaka wawachi mondo walos maber ni gima waseneno matimore ni itimo kamae nikech ang'o to wantiere gi serikal. Chandruok ma ji nitiere godo ni ang'o matamo ji mondo owinj gik ma ji wacho kar biro kae to ketho ne ji kaka onego bed ni ging'anyo maber. Ero kama na inya bende biro bedo kinyiso bende ka wadhi nyime gi chenro makama kaka jokedne ratich oganda hinya gwenge ma Kisumu ginero mabende osebedo ka utimo nyaka gisani. Mana kanyalo winjo pachi John bende kintiere kaunti ma Kisumu kaka jakedne ratich oganda hinya gwenge ma Kisumu. Diwach nango kaluwore koda okenge mag ng'anyo moseneno chakre juma sani koro en week mar 3 ka bende Azimio chiko ng'anyo. Mokwongo yiena mondo awachi ni ng'anyo wacho ni Azimio luongo. Ng'anyo en mar jopiny mar dhi e ndara
mondo giyud nafas mondo giwach gima chandogi ni sirikal monego bed ni chiko negi itgi. Koro kik wang'iye ka gima azimie moluongo ng'anyo. Wang'iye kamano to waburo chalo gima waketho mbaka mar ng'anyo. Mar ariyo, yiena akaw thuolo bende mondo ago mos ni jowa mano hinyre to kod familia mar jogo molalo jogi e wach ng'anyo ni. Kubila nochielo gi lisasi ma ngima gi olal. Wan kodgi kanyakla e kuyo ma gin tierego. Mar adek, yiena mondo bende awachi ni ng'anyo mantie mosebedo kochakre dwe mar adek en ng'anyo ma jopiny wuok oko kanigi geno gima giparo nonego gi wach ni sirikal mondo chik itgi mondo los gima hinyogi. To en ratiro margi mondo gidhie ng'anyo tek ni gin gidhie ng'anyo gi kwe. E ng'anyo gi osebedo ka ji dhie ng'anyo tichiwo nafas kata ichiwo notis nobila. To notis mosebedo kichiwo nobila en ni obila obi obede gi jong'anyo kanyakla mondo gigeng' jomahundu manyalo donje ei ng'anyono, to girit jok madhie ng'anyo, to girit mwandu jogo mantiere ng'anyo nyaka joma onge ng'anyo. Mano gima onego bed ni obila timo, to kwaneno kosebedo katimre e yo makare. Erokamano ahinya. To bende kinde ma magi duto te timore bende wang'eyo ni obila mopogore opogore bende osebedo ka yudo hinyruok ma koni kod kocha. Nyaka sani obila madirom 14 bende noyudo hinyruok ma koni kod kocha, ahinya e gwenge magwa mag Nyanza. Kaka joked ne ratich oganda, ang'eni beti kinde ka kinde kaka joked ratich ne oganda usebedo kuloso kotende kod ng'anyo makamage. Bende duondo winjore ahinya e kinde ma koro ng'anyo makamage timore, obila tiyo go teko mathoth. Inge gima duong' ma onego bed ni watimo en gima luongo ni documentation. Waloso gi ji mondo gimiwa pach giwachnwa gima notimore mondo ji ong'e. Nikech sama wawacho ni obila okadho line monego bed ni gikadho no, wawacho kamano ka wang'e gima jopiny wachonwa kalure gi chandruok ma ji oseyudorego. Sami wacho ni ng'ato donjo nyaka e udi tipenjo gimomiyo ng'ano nitiere kanyo, to donjo kanyo to odwa hinyi, odwa goyi. Nitiere kaka ji loso, kaka sami goyo gi kaka giwacho ni kiang'o jaluo no. Mano ng'iso ni jok manitiere kanyo ok gibiro ni gidwa rito jopiny, gibiro kanyo ni gidwa hinyo. Iwinjo ka ng'ato wacho ni wabo puonji adabu, imuoro ni adabu midwa puonjo, ipuonjo no timo ang'o. Gini oket ka gima en joluo kende ema timo ng'anyo. Mane kaka sirikal dwa kete. Nikech kosekete kamano to koro gichako gi story ni Nyanza kaeri ji timore kamae to ji timore marach. Sami olo obila, ti olo obila ma okorwako kata uniform. Thothgi orwaka civilian. Ikia ni tiyo go obila, kosi kia ni tiyo gi jakuo, kosi kia ni tiyo gi thugman. Ji ok dwa ni mondo ng'e ni gin ng'at moro ni to wacho nwa ni ochung' kamoro ka osego nyathi moro risasi to wacho ni mae gima rach machal nade. To samatin ni to wit tiagas to chakor rengo. To korengo to wacho ni en gi ji ariyo maluwo bang'e. To neno ni jogi eri kane luwo bang'e, achiel noting'o luth, gite oting'o luth to gipanga. To ka giringo e kor dala kuma ji odake no, to yudo kamoro mokonyal ringo. Koro kolokore kamano, to pala panga okan, luth oket piny to bunde mogol. Tigoye. En okia ni maenga. Wacho ni napani mano mana jowa. Kare mano ni polis ma wantiere godo. Mane polis makoro wawacho ni nitiere kai kindwa kai. Ni gin girito ki watacha gimoro matin timaki. Sama ji pimo nuas experiences magin godo no, wambe wakao experience go. To wande komondo wawach ni ji kaka gino timore, kaka chale piny. Mondo wachak penjore ni ya, to maeri to oganda machal nade mapokwa neno ni. Sama ji luwo bang'i to ng'ato nigi bunde te kata kapok iloso to segoi. Ng'ato wuok ochumane wang' dhot. Miyo moro manicho ogo ne ntiere e ode to pod ogoye. Koro mani wacho ni in jang'anyo ni ng'anyo kanyo to kendo penjo ani yuda kae utima nade ok obadho gi. Dongineno kamano chalo ka gimokelo gi
kama wantiere kae en mana hinyo ji to story gi experiences ma wakao ma wandiko piny ka ji loso kodwa no mane koro gima wadwaro ni mondo ji ong'e mondo jopiny ong'e gima timore kabisa mondo wachak penjo mopogore serikal ni ang'o ma gitimo kae mopogore gi gima onego bed ni gitimo tang'o momiyo gitimo gima waneno ka gitimo ni emomiyo wadwa ni oganda manitiere ka kik ng'ando pand wach wacha adiera manitiere nikech the more ma ji wacho gimotimore no the more ma koro ichako nyiso ji ranyisi mar apimo obila manitiere kae gi timbe gi kit gima nitimo kaeri mondo wachak penjo gimomiyo wan emidwa negwa ang'o momiyo kae kumitimore mopogore gi kuonde ma ji ng'anyo kamora mora machala gi gimitimo kae to bete kinde ma ji omake ero kama nanya te kinde mosekalo moke no kang mokwongo mabende ageno ni osebedo karamna kukawo ripode makamage kata mne kinde mosekalo bende nitiere konyruok fuongruok moro amora mabende gisekelo nitiere kaka wadwa dhi e court mano gimokwongo nikech mane kumonego beni wachake wawacho ni jok mano hinyore go gi jok ma properties gi ohinyore ng'ato ka ng'ato nyako kawo P3 form mondo wane kaka wanyalo tero gini e court nikech court ema koro wadwa ni mondo watiek wachni ok wanyal ng'e ni en police mane to mano ok wadwa donje wan wang'e ni en police katiba nowacho nwa ng'ama nitiere in charge e county ka county e sub county ka sub county wanitiere gi police station tingang gi ng'amo okawo telo mar police e county mane ng'at momako nikech owacho niya jogo nitiere kanyo nikech ne giyudo instructions kuom jatendgi to jatendgi ma wang'eyo en county police commander koro ene mikete piny tipenje ni pimnwane ene ma koro wacho ni wa hold responsible e gik mane mosetimore mang'eny kae ero kama na inyo buri meda winjo ni na pachi e kinde thuolo ma osekalo waseneno kana mna ka oganda ng'anyo mamuol to kata pod gi ng'anyo mamuol obila tiyo kod oteku mathoth bende paro ni kinde oseromo mar mondo mi ng'anyo makamagi ochung nikech ang'e ni duonde mopogore osebed kiwinjo mag jokedne ratiro mag oganda mago motendre kod kanise bende oseloso kanyo mar mondo mi jotelo ariyo gi oriwigi kanyakla ng'anyo kata bed ni oganda samoro moko kuom jalo bedo ni wuok to ng'anyo mamuol to masira maket kod magi pod koge kaluore kod oteku mathoth mabendo bila tiyo godo bende paro ni thuolo osechopo mar mondo mi chung ng'anyo maket kod magi ang'e ni azimio chiko moro chieng' tich adek mano mar jumane erokamano Sharon mokwongo we achak gi penjo mipenjo mokwongo e wach ratiro mag obila ma bende oseyudo hinyruok ka deal gi jok mantiere ng'anyo en adiera no obila moko oseyudo hinyruok ka gitemo geng'o jomoko mondo kik obed ni nie ng'anyo kata ka gidilo gi jonjore moko modonjo ei ng'anyo mana kaka wakwedo hinyruok mar japiny moro amora e kaka wan jok makedo ni ratiro mar oganda wakwedo hinyruok mosebedo kayudo obila kuondegi mag tich hinyruok moko mayudo obila kuondegi mag tich Sharon ok yudre no obila go samoro jowa ohinyo koponi osebedo kung'iyo kata media clips moko ninwang'o kobila samoro polise mowuok gi ng'wech gi mtoka to moro owe chien machuno ni nyaka lier kuom kinde mang'eny ei mtoka koringo mondo kik jopiny chop kuome tinwang'o ka obila gi nyaka sirikal ma gitiyone koro gi mondo gigo jong'anyo bende oro gi e tich chon obila itere ndara samoro saa 5 otieno tidwaro no bi obed kamano nyaka kendo saa 2 kata saa 3 otieno mutiyo more than 18 hours tinwang'o ka onge okuterne pi okuterne chak okuterne gimoro amora omiyo nyaka miludhe mwawacho ni japiny samoro keto kuom obila nyaka sirikal mooro ni gima gitiyogo be miyo gi miludhego omiyo sirikal be onego ne ni ka gioro obila to gioro gima gimiyo gi nyaka chiemo mana kaka gimiyo gi tiagas gi bunde gi runge gimigi nyaka chiemo ma ginyalo chamo ka gin e paw oko kon machielo mipenjo en ni to bende owinjore ni koro sani onego bed ni ichungo ng'anyo Sharon adwa nyisi ni ng'anyo onego bed ni chung koponi sirikal ma jopiny losogo oyie chiko ite ni koro onego gichung ng'anyo mondo gichik ite gi go mbaka gi jopiny
e gik machando jopiny. Lakini ka jopiny choro ywakgi ne sirikal mane giyiero mondo otinigi, to sirikal kawo ywak jogo ka ok gima en midhiero, gileng'e kuonde moko. King'iyo kaka wasebedo kwago mbaka chakre ng'anyo bedi, to sirikal sasamo jopiny owacho ni ngima tek nigi, to ngima manyo tek nigi ni ochala dola ma sirikal odogo omekete chumbi kamedo nigi osuru moko. To kar mondo sirikal ong'i ni japiny ywak ne ngima tekne to dogo mede osuru moro, to sirikal kar duoko japiny e yo moro ma do nyis jigo japiny ni kata ngima tek, to magi gik moketo ngima obet matek, to waneno ni watimo mae mondo ngima kik bibedo matek higni mabiro kata dweche mabiro. To kar timo mano, to sirikal obedo ka pod dwano mondo go mbaka gi jopiny ka gima jopiny ema ne gipiem go e yiero mokalo. King'iyo mbaka mar mgomo, onge kama wach yiero mokalo nitiere. Jopiny ywak ne ngima tek kodgi, to jopiny wacho ni ngima matek kodgi ni kendo ne sirikal omedo gi misigo moro mar osuru ming'ado. Mane gima sirikal onego ling' ochik ne ite to yie mondo chak go mbaka gi japiny. Koyie mochako go mbaka gi japiny e weche ma japiny ywak negi, to en gima yot mondo jopiny owe dhi e ndara. To ka jogi oketo inga ma mbaka bende kodwa gomo gi japiny e misigo ma japiny nigo, to japiny biro pod mana bet dhi e ndara mondo owinje, mondo miye thuolo ogo kode mbaka, owach gima hinye. Penjen mana ni nitiere joro. Lakini mondo bende ago erokamano ni migepe mopogore opogore kata riwruok mopogore opogore mose wuok oko mondo owach ni jo sirikal to kod jok moko nie sirikal ni giyie miyogi mesa magibetie piny mondo gigoe mbaka. Mano en gima ber kabisa mondo ogoe mbaka. To wagombo ni ka ichako go mbaka ni, to en mbaka monego bed ni goyo king'iyo mana siasa. Gima hinyo japiny duong' moloyo mbak siasa. Omiyo ka mesa ni ichake mbaka, to nego bed mbaka ma oyar maduong' moko kelie jo siasa kende. Okelie nyaka japiny mayuak kacha madwa nyiso ni kati wacho ni miye mbolea bei mayot, lakini imedo fuel le jatinga monego dhi purne. Koro chalo gima imiye siling' achiel tidoge kawo kuome siling' 2 gi simon. Erokamano ahinya. Aparo ni beni wakawo yweyo e kind thuolo manok. En mana ni mbaka madwaro mar mondo mi wago ka wan wasid kawo yweyo matin ma bende waduoge okang' mar ariyo. En kaluwore ni pod nono ni sirikal ok ochiko ite. Ng'anyo gi wakeni biro bedo ka rumo karang'o, nikech juma mokalo ne en nyadidek e juma. Juma ni koro chike nyadichiel. Makekra mana ni lendo moro amora nyalo koro mana wuok mar mondo mi med ng'anyo makama. Sirikal pod nono ok ochiko ite. Wabiro bedo kwa ng'anyo nyaka karang'o, to kata mana ken ng'anyo oteku ma bende obila nyalo bedo ni tiyo godo, gibiro bedo ka gitiyo godo nyaka karang'o. Aparo ni mane twak mane beni wadonje e kind thuolo manok. We wakawo yo matinya kwa mgajwanga ote magi aneno aduogo somogi e kind thuolo manok. Kik dhi mabora. Ramogi juanga ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara marokapu no chakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo no. Chenro mar poko pogore nyaka Ramogi juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. In rita ibiro neno kaka an abiro miyo kuluwant kaurno chwat. Mama, baba, ki kaparamo chio gokinyi anado monda chio butu unji ariyo winjo. Paramo hero meher ahinya. To en okia kit meher maber. Meher ma en oneno ni en min maber moloyo
ema dhi turo chunye to kendo be we kende. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real-life lessons. What are you talking about? Come on. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikila, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Nyakwar mgajong machiegni kende okang' machiele kinde thuolo mar dakika 30 modonge adwaro mar mondo mi walos ahinya kotenre kod ng'anyo mabende kweth mar Azimio chiko. Waseneno kweth kata mna mar Azimio mochiko ng'anyo kinde mosekalo lit ma osebiro kotenre kod ng'anyo makamago, ng'anyo mabende koro chik chin tich adek. Nyakwar mgajong bende adwaro mar mondo mi walos ang'eni joked ne ratiro mabende wantiere godo seloso kotenre kod ng'anyo ma oseneno, hinyruok mopogore opogore mabende oseneno e ng'anyo maket kod mage. Koro wach mabende adwaro mar mondo mi walose beti kanyakla kod John kuntiere county ma Kisumu. En ponono ne ng'anyo makamage kodhi mbele. Ote mage ma untiere godo ne oganda magwa hinya oganda makalu. Ang'o mabende biro bedo katimore kaponono ni sirikal okochiko ite ne dwaro mar japiny, mano mar keto nengo ngima obed mayot. Beta chaka ne kodi ote mintiere godo. Achaka ne gi japiny omondi kapok wadhi e duonde mamoko. Apani mokwongo dwani mondo wapuonji ji kaka ng'anyo nego bed ni timore. Ng'ata madwa luongo ng'anyo onego hakikisha ni oketo ji kanyo, jok manwa luongo ni marshal, ma neno ni kata ka ji ng'anyo itime ma onge ng'ama ketho gir ng'ato, ma ji ong'e kuma ji dwa dhi wuothe, ma ji ong'e kaka gitimore sama gintiere e ng'anyo gi. Ng'ata mano nyiso ni kata ka en jotendwa makoro wacho ni dwa bedo gi ng'anyo, gin nyaka gibed mbele kanyo. To bedo kanyo means ni gihakikisha ni onge ng'ama bohinyore, onge ng'ama dhi ketho mwandu mar ng'ato. Mano gima mokwongo nyaka wang'i, nikech sani waseparo ni ji dhi e ng'anyo mondo ji opakidi, mondo ji owang' taya, mondo ji otim gik ma waneno mopogore. Mar ariyo, abila kanitiere, tijgi en onego bed ni mondo gihakikisha ni girito mana mwandu mar ji, to gi ngima mar jok manitiere e ng'anyo. Nikech ok inyal luongo ng'anyo
to ikia hata kuma dhi chako wuothe tikia ni ng'ama nitiere kanyo chal nade. Nyiso ni nyaka gimbe girang ni ng'ata manitiere kanyo kotimo gima rach gine monego bed ni gimako ng'ato mondo gimi abila ni ng'ani ema ketho. Mar adek, okonego bed ni watiyo gi risasi mondo wane kaka idwa keth ng'anyo. Waseneno jowa moko matemo chwako, iwinjo ka gichako gayan, gidwa gedo mondo gineni ang' ni chop kanye, to kanye kuma gik moko chako kethore. Ka wadwa dhi ng'anyo to nego bed ni agenda ma wan godo no en agenda ma wahakikisha ni ng'ato owinjo, odonje, wacho mondo watiek wachno. Wachako samichake titieke samitimo, ji wuotho chakre kanye, ang'o ma ji bo wacho, gigo te onego bed ni nitiere kamoro ma ji osepango. Koro ko wachno ni Wednesday nitiere kaka ji dwa ng'anyo, onego bed ni ji ong'e ni chake kanye, ng'ama bubedo kanye, gipangre mondo jopiny kowuok oko. To nitiere gima wacho ni crowd management. Mondo koro kwane jok mopogore madonje, wakia ni ng'amo kao telo mar koni, ng'amo kao telo mar kocha. Emo mineno ka gik moko kethore wang'ayo. Iyudo ka koro mwandu mek ji iketho. To jopiny onego bed ni ka giwuok ni gidhi ng'anyo, mane gima onego bed ni tero gi oko. Ketho mwandu mar ng'at ma hinyore kaka in ok bi konyo. Kanye kuma koro waneno ka ng'anyo chako kethore. Erokamano ahinya. Kenny John, in pachi nang'o kaluwore gi wach motenre kod ng'anyo, nikech ok ane ka ng'anyo ma kamagi biro bedo ka chung' machiegni kaluwore kod chung' mano mar piny wacho ma pacho ka. Ng'anyo konego chung', ng'anyo kopo ni jopiny nigi gima tero gi e ng'anyo, to jopiny onego dhi adhiya ng'anyo mok wachi ni onego chung'. To kaka beti owacho, ng'anyo onego bed ni ka ji dhi e ng'anyo, to kaka katiba wacho onego bed ni wan e ng'anyo mamuol, mok waketh mwandu ng'ato, to bende ok wahiny ngima ng'ato kata ringre ng'ato. Omiyo ang' paro ni gima ber monego bed ni ko ng'anyo chiki to onego tim en ni onego bed ni wang'eyo ni ka wan kamoro amora to onego wawach ni magi e yore mwabiro luwo ka wang'anyo, to ka watieko luwo ka to wabiro gik kama kama, to ka ji ogik kanyo, to ka nitiere leaders monego bed ni address ji to gi address ji tiwacho ni ng'anyo ne chakre saa 2:30 nyaka saa 7:30, to koromo saa 7:30 no itieko ng'anyo. Mar ariyo, onego bed ni ka jogi osechiwo notice ni wabiro bedo e ng'anyo, to wabiro dhi loso gi jopiny kama kamae, to konego bed ni obila tamo jopiny ni kik chop kama idhi losie kodgi. Ka gisewacho ni wabiro luwo yore makamagi, obila ok onego bed ni tamo jopiny ni ok onego uluw yo makamae. Gima obila onego tim ni kopo ni nitiere jok moko ma be dwaro nodhi kamoro, to nosechiw notice ni luwo kuom ranyisi Odinga Street, to nitiere another street minyalo tiyogo michop kuma ne idhiye cha, to obila koro nyiso guide jok madwaro dhi kuma ne gidhiye cha ni luwuru yo machielo machal kamae, nikech yo kama nitiere jong'anyo, to ka uno kung'any to kik ulu kono. Mano biro bedo yo moro mayot ma ok mi ji kikre kendo ji gore. Mogik en ni kopo ni obila dwaro dhi konyo joma ng'anyo kaka chik dwaro, onego bed ni gikonyogi, girito ngimagi to girito mwandu jopiny ma be ne nie ng'anyo nyaka mok nie ng'anyo. Onego bed ni obila donjo e jopiny, to onego bed ni obila donjo e jopiny undercover. Onge makosa kobila ni obet ma undercover, matiende ni en gi civilian ka jomoko mondo gather information, lakini for purposes mar konyo jopiny, guide the demonstrations, to obila ok onego bed ni en undercover. Seche ma gin undercover to gikelo gimiluongo ni chich ma inie e demonstration, tekia kata wadu obila, tekia kata ng'ano mok en obila. Ka chich makamano osebetie, tathuwe donje iji kendo koko bet, ma samoro japiny biro galo nohinyo ng'ama ok obila, to karo hinyo ng'ama obila. Obila be nyalo donjre gi mako japiny, kae jopiny resist nikech ok ong'eyo ni mano obila. Kamoro amora ma obila nitie, obila onego identify
himself or herself kaka obila, jamedia onego identify himself or herself kaka jamedia. Mondo ji ong'e ni kama wantiere ni ng'ato ka ng'ato timo a complementary role mondo ywak japiny ochop kuma nego. Nikech kaluwore kod rombe ma bende iwacho. Ka jogi goyo ji, ka jogi ochuno ni nyaka go ji, Sharon, aparo no obila onego bedi ni ng'eyo ni chik oyiene ni kata kotiyo gi lisasi to nitiere kuonde monego go e dend dhano. Kopo ni dhano mane idilgo is armed, to ma in bende kaka obila onyalo hinyi, chik oyieni nonego bedi ni igoyo bade kama uting'o go silaha monyalo hinyino. To konego bedi ni go kore kichomo kuma dundo nitiere go bo, okonego bedi ni chomo pinyi kuma duong' ne nitie. Mano to chalo ka gima koro unie lweny mar nek, ok unie konyo japiny. Mogik malit kabisa en no obila osedonjo nyaka e udi kuonde mane onge ng'anyo mogoji, ma chieng' moro gidonjo e ot kondele ma gigoyo ng'ama osebedo an nyaka aseng'eye kowuotho ga gi luth nikech tiende konchielo ng'ol. To ng'ama tiende konchielo ng'ol ni obila modonjo e ode mochako lweny kode ng'iyo ludhe mosebedo kowuotho ga ni kaka silaha manodwa go obila. En gima lit ni goyi ni tiendi misebedo kiwuotho ga go ng'ato kawo ni loko gir lweny midwa dhago kode. Magigoyo ng'ama ong'olni matiende koma ong'ol cha gituro to koma ngima ni bende gidog gituro. Kata koponi in ng'ato moro mageng'o demonstration ng'ama ong'ol to ne di demonstrate nadi e iode. To kata ka en ng'ama nyalo ringo mapondi e iot koro iluwo ng'ama noringo, to ng'ama ong'olni to ringo nadi moyombi mochope iot mondo igwe dhot mitur dhot michak goye mitur tiende komong'ol cha midogi tur komoko ng'olni. Omiyo bila bende wawacho ni kata koponi pod ji biro dhi e maandamano nikech en haki gi mondo gidhi e maandamano, to bila we tiyo gi excessive force. To bila ma bende iseyo ni bende tiyo kod oteku mathoth, gin bende giyudo hinyruoge mopogore opogore kinde ng'anyo makamagi. Madam Betty niwacho motelo kanyo ni negbe ni jotelo bende chiwo kata mana milome kuonde mirome. Kinde mosekalo waseneno kata mana ka kweth mar Azimio wacho ni wabochokore e paw tuke makama, wabiro romo kama kama, obed Nairobi, obed Kisumu, obed e gwenge mag Migori. To chutho waneno ga ka obile mosetelo ma moging'o nyaka mar mondo miyo oganda kik riwre kanyakla. Koro seyo ne en japiny koso ne obila koso nang'o? Well, mano nyiso ni obila osekawo okang' ni ogitwa ni mondo wane kaka wanyalo tiyo gi katiba kaka nogole. Nikech sani gima serikal wacho niya, onge ng'ama bo ng'anyo, to kaka giwacho no e kaka ok bi timore. Ing'eni kisechako kamano to koro usegolo lweny gi jopiny mawacho ni mano hakiwa, to bila ng'isi ni kata ken haki ni to kibitimore. Wasekawo ng'anyo ka gima en gima rach. Serikal masani eri osewacho ni ng'anyo ken gima gidwaro. We kata mano, kata wacha gimoro amora iyudo ka ng'ati mako tidhi godo. Waseyudo jok mosebedo abducted, iwuotho to ng'ato kawi gi piko idhi witi kamoro. Jok moko imako to nyaka sani ji pod manyo kuma jok manomaki go nitiere. Mano temo ka gima gidwa kiro luor ne ji. To gimarach ni sama gitimo kamano iwijo ka koro jopiny wacho ni uparo kare wambe wabong'iso. Okonego bed ni piny giwacho nang'o, okonego bed ni we are in a country ma okinyal appreciate ni nitiere diversity, ni nitiere jok moko yie kodi, to nitiere jok ma ok winji be ok dwa gimiwacho, to gimbe gidwa ni mondo giwach gima gidwaro. Mae serikal miwacho ni one multi party. Democracy wacho ni inyalo wacho gimidwaro, but majority bo wacho ni wan wase decide kaka majority timore. Nikech ok bichung'. Lakini gima wacho ni obila onge gi right mar chungo demonstration gi excuses mikelo. Kendo wacho ni kawaneno gimosetimore ndalo 3-4 mosekadho gi, wang'e ni obila be osetimo gi excessive force makoro kelo lweny. Sani ng'eni ji kodhi ng'anyo chalo ka gima wadhi e war. Nitiere civil war ma nitiere kind obila gi jopiny. So ji odhi kanyo ka ging'e ni kawuok kae 2 things botimore, abo tho, abo dok ot, koka mano tabo hinyora.
mano ok nego bed ni gimomiyo ji dhi ng'anyo nego bed ni idhi kanyo mondo iwach pachi ikumi hinyori mondo sirikal owinj gimiwacho. To ma wantiere godo Kisumu kae to gi Nyanza region ka opogore. En gimoro ma ng'ato ng'isi ni kawuono wadhi tieko. Mano ok onego bed ni kaka watimo protest. Ok police onge lweny monego bed ni gigo gi jopiny. Police onego bed ni miyi security. To ma wan godo gi eri owuok kae ni gidwa tieko ng'anyo, gidwa tieko ng'ata mowuok kanyo, gidwa maki, ji dwa lal nikech wakia kuma nitiere. Osemak ji mang'eny ma kata jok moko imako koa e tich. Ipenjogi ni ka ina youth to in koro iselokori enemy mar obila. Ina ng'at matimo maandamano kata ka ok itim maandamano. So wang'e ni botimore. To wan gima onego bed ni wa demand kuom jotendwa. Eni mondo wach ne serikal niya obila nitiere gi responsibility mare kendo ndik maber ni responsibility no en jopiny be omi ratiro mar wuotho gi ng'anyo kaka gidwaro. Serikal ok nyal mai ratiro no kata ka nitiere chik ma gidwa kelo manyien miluongo ni public order amendment mar public order. Ok inyal golo ratichi manomiye ginene e katiba ni koro idwa golo ne ji nikech ok birumo ji pod bo ng'anyo iye kata ok iye. Gima wadwaro ni mondo sani ji obed piny mondo giwinj gik ma jopiny wacho mondo wane kaka wanyalo loso ngima mar ji mondo ng'anyo ni koro chung nikech as long as pod ji bo wacho ni high cost of living no pod waboneno ji e ndara. So as long as wan gi serikal mok dwa winjo gima jopiny wacho mano nyiso ni obila be pod waboneno lweny masani waneno kae kind jopiny gi obila. To magi duto osebedo katimore to magi waneno mana ka lwar mane Luanda nikech sirikal bende kosebedo kora mana koketo ite. Kuom ranyisi bende wang'e ni nyaka gi sani kweth mar Azimio odiochieng' manyoro Opiyo Wandayi ma bende jatend jogo eko manoke od bura maduong' bende nosewacho ni giseyango ni gisendiko mano ne doho maduong' mar piny ngima ICC kaluwore kod oteku ma bende obila tiyo godo. Jotelo mopogore opogore bende osemaki. Juma mokalo nwaneno kanyo ka Babu Owino nomaki ma bende we thuolo gi Rambuno. Kiny ma kawuono bende aneno kanyo jaod bura mano Mamadhare Antonio Luoch nomake juma mokalo. Kiny ma kawuono era neno kanyo kochope e doho ma Milimani. Jotelo mamoko ma nomaki juma mokalo report ma bende donje county ma Mombasa en ni jaod bura ma Kilifi South Nyakorom Gajwang' mong'ere kaka Kenneth Chonga kanyakla kod speaker mane od bura ma Kilifi Teddy Mwambire kanyakla kod moko manomak gi godo bedo kiny ma kawuono owegi thuolo gi Rambuna mano mar siling 100,000 ng'ato ka ng'ato. To nitiere kata mana kuom jotelo mamoko mawuok e gwenge mag Nyanza bende winjo kanyo ka ywak matamre gi nono ni kata mana arita maggi bende nomagi. E kinde thuolo ma ogik ni kama achak mana kodi John Obure pachi kaluwore gi meko mag jotelo mopogore opogore duond bura kata mana kweth mar Azimio bende wacho ni gisendiko ni ICC mano doho maduong' mar piny ngima kaluwore kod oteku ma bende obila tiyo godo. Giwacho ni mogik ahinya ne jowa e kinde thuolo ma bende ng'anyo ochik mbele ka chieng' tich adek mano mar jumane. Sharon, adwaro nanuo ni ng'anyo en ratiro mar jopiny to sirikal onego chik ite ni gima jopiny dwaro. Meko nek mag jopiny gobila mayo jotelo moko arita gi gik moko ma jogi timogi gin chalo ng'ama thiedho ranyisi mar tuo to tamre thiedho tuo no pod biro mana bet. An danyis sirikal ni king'iyo gimomiyo ji dhi e ndara en ni ji dhi e ndara nikech gine bei mar ngima oidho malo ma jopiny ok yud kaka gifuong're. To tok mano mar ariyo momiyo ji dhi e ndara en ni kata ka bei mar ngima nyocha odhi malo ma kaka gifuong're onge, sirikal odogo kalo chik makendo miyo iketo nigi osuru machielo matiende ni dogi medo nigi misigo e bei mar ngima mane giwacho ni malo cha. Mar adek king'iyo koro bang'e mgomo mosebedogi en ni gimoro mar adek momiyo japiny dhi e ndara en ni polis monego bed ni rito ngimagi kendo mwandugi osewuok oko mondo negigi
ohiny ngimagi, oketh mwandugi. King'iyo gima nosebedo kotimre Jua Kali en kama ong'eni lose mtokni mantiere gik moko manyalo mako mach mapiyo kaka nyalre. Kanye ma obila osebedo kogoye tach, kagoye tear gas, to mach muoch, to la chako wang'o mwandu japiny. Koro bedo ni obila osebedo ka ketho ngima kata hinyo ngima jopiny, to hinyo ketho mwandugi, en gimoro mar adek mabiro miyo jopiny owuog kadhi e ndara. Ka sirikal nyalo ng'iyo gik moko adek gi mochak loso e wachgo, to ng'ama biro dhi e ng'anyo onge. Bedo ni jotelo moko mag migepe mopogore opogore nyaka jotelo mag siasa osendiko ni ICC, en mono lang' ma jogo goyo kaka wabende wagoyo koni, ni nikech en ratiro mar japiny mondo dhi e ng'anyo, to sirikal osetamre rito ratiro mar japiny mondo dhi e ng'anyo e yo mamuol. En kare bende mondo sirikal omak ng'ato kuponi en gi paro moro ni ng'ano ne dhi timo gima rach kata otimo gima rach, to kosemake to wawacho ni sirikal onego bed ni luwo gima chik wacho. Kimako ng'ato ni nikech ne in kode gi paro no dhi timo gima rach, to chik wacho ni ng'ama omaki onego ter e doho ei seche 24. Onego bed ni ng'at ma kamano teri e doho ei seche 24, ok ni ng'at ma kamano itere e doho e seche 72. Mano matiende ni in iwuon monego bed ni rito ratiro mar japiny cha kata ratiro mar jatelo moro, ibendi doge ketho ratiro ne. Mano gima sirikal ok onego tim. Sirikal onego bed ni rito ratiro mar japiny, rito mwandu mar japiny, rito ngima mar japiny. Mogik, aparo ni sirikal kadwaro loso gi jopiny, to en gi yore mang'eny kabisa modwaro loso gi jopiny. To onego bed ni giloso gi jopiny magima nyiso jopiny ni nitiere lai magiketo magidhi bedo gi fung'ruok e ywak magiketo. Lakini ok onego bed ni sirikal, ahinya jatend piny gi joge manie kabinet, ni kadwa duoko gima japiny ng'anyo ne, ka gidwa lose gima japiny ng'anyo ne, to gimanyo rali. Onge ka mano nyisa ni okikawo ywak mar japiny chaka gimoro. Idhi e rali, i address wach rali no, eka bang'e ichalo gima idwaro goyo mbaka kata ichalo ng'ama icharo gima miyo ng'ani odhi e ndara. Sirikal obed serious, ong'e ni gik ma jopiny wachogi gin gik mahinyo ngimagi, mondo gichak ng'eyo ni ere kaka gidwaro loso gigo mondo japiny oyud fuong'ruok. Erokamano ahinya, wach maliw ahinya. Kok kamano beti okero kaluwore gi dakika ma bende aneno ka rengo mapiyo. Wach ni mogik watieko thor wach makama, ote mari bende ne kanise, obed riwruoge mag oganda, obed kata mana ne jotelo ma pacho kaindi, ahinya kaluwore kod lit ma osenene ng'anyo. Gima dwa wacho mokwongo en ni ng'ato ka ng'ato moseneno gima timore Nyanza kae onego gol duondgi oko. Obed jo kanisa, ang'eni media osebedo ka keto, civil society organizations mantiere godo, nyaka walosi, nikech gima timore Nyanza kaka opange ni ok en gima ber. And it's not the first time. Osebedo ka timore mang'eny, to ji osebedo kokawo gini serious. Mar ariyo, ka ji paro ni kimako jotend jopiny ni to koro gibidhi ng'anyo, mano to koro gine ma giriambo kendgi, nikech kata jogo ne onge to ji pod ne ntiere ndara. Sani at least gintiere ging'e kaka ginyalo create order magichungi gini. Chieng' mane gibed maonge ma koro ji wuok kendgi maonge ng'ama pango negi, mane ka koro wacho ni anarchy nitiere mang'eny. Mar adek, ji mineno kimako mitere court, sani onego bed ni court bedo last bastion mar defense mar jopiny. Imako ng'ato ni kodhi kanyo to ng'ato nyisi ni destruction of property, to onge ng'ama onyiso ni miwa evidence ma in godo, nikech nyalo yudo kata ng'at mane ntiere moa mane ode timako niti wacho ni ng'ano was part and parcel mar jong'anyo. Bel ma sani kori miyo nyithindo mantiere mosemakgi
100,000 kiani 50,000 pesa makori ngiso jini mondo gol jogo bugolo kanye apani koto nego bed ni kore ema neno kaka ginyalo defend jok mawacho ni nitiere moko momaki to adiera mar mako gi onge mana nikech police osewacho okwagol evidence manyalo prove ni gima giwacho ne en adiera to mar adek I mean the last one I think it's very important ngata manitiere sani mohinyore kon mara mora ma untiere woguru oko mondo wachi angeni Law Society of Kenya osekao kang ni gidwa neno kaka gidwa konyo ji civil society organizations beso wacho ni gidwa wuok mondo gikony nyaka wagol evidence gi documentation manyiso kaka police abila osetimore kindwa ka jok manogo gi bunde gi wachnwa kaka notimore mondo wangi nikech samoro ka waonge gi evidence miyo wa pek matin ka wakoro wadwa defend ji emomiyo wadwa ni ngato ka ngato owuogi to mogi kabisa Wednesday ka ji owuok oko akwayo jopiny manitiere mabuwuok wang'anyuru gi muolo kindu kanyo kuyudo jok ma uneno kadwa ketho ng'anyou gol jogo oko makgi hand them over nikech mage jok makelo koko mang'eny mwaneno to ka ji oneno ni gidwa dhi kate dala manitiere mine gi jok manitiere gouru nduru gouru simu makuru simu achiel munyalo go mondo ng'is ji ni jogi nitiere nikech sama gintiere kanyo ka ji oleng wawinjo mana bang'e ka koro video sewuok dwani kunena nena ng'at mobiro mung'eni ng'ano biro gi nia marach chakuru go koko mondo ji ong'e mane gima bugologi Erokamano ahinya en gino mara ni japiny owinjo ote maket kod mane ni semo ng'ado wadi na en hero mara mar mondo mi watwagi kotende kod okenge makama kata kamano abiro chaka lungu kende twak maket kod mai kinde machielo erokamano nyabeti okero kanyakla kod John Obure kuom wala achiel kachiel nyaka studio magwa e county ma Kisumu japiny bende en gino mara ni iwinjo ote mabende jokende ratiro koro sewacho kanyo ka bende ng'anyo mochako chik kendo en chieng' tich adek mar jumani koro arita mari chakre gi inya kor mga jongo bila mabende osebed ka iseyo ni tiyo kod oteku mathoth un bedun mana dhano uwinje ote mag jopiny uwinje dwaro mag jopiny ka bende ngeno marwa ni piny owacho gi kweth mar Azimio biro loso mar mondo migwandruok ahinya motendre kod ng'anyo maket kod magi orum dakika en ariyo mar mondo mi orom saa 5 mar onyango gi kanyo bende makelo we giko mar twak marwa okinyi makawuono chenro na yelach chenro mabende nochako saa 12 mar okinyi gi sani koro watieke kidieny mar mbaka oromo lojo wetewa mabedo data chenro makama okinyi makawuono ntiere ka gi Cleophas Oluoch kanyakla kod director marwa Ubado mabende nja uyoma kanyakla kod jogo picha gonwero kamana ahinya wanereuru kendo odiochieng' makinyi bed godo chieng' makare nyinga Sharon Ong'aw.